TV. Piny owacho osingo mar keto omenda ne timo nonro mar nono chal mar jo Kenya wi tuoche mag obwongo mondo mi okony e kedo kod dang'ni mag paro ma osebedo ka dhi nyime e pacho ka. Odiochieng' ma kawuono piny Kenya oriwore kod pinje e piny mangima e dhi odiochieng' mar jiwo lwenj ma oseketi e kedo kod tuochego mag obwongo. Akweda koso ng'eyo to kod nok mar omenda gin moko kuom mago ma ineno kaka ohinga e kedo kod tuoche mag obwongo. Simfros Okinda ni waler. Lipot mar riwruok mar weche thieth e piny mangima mano World Health Organization yango ni ng'at achiel kuom ji ang'wen e pacho ka ni kod tuo mar obwongo. Lipot ma kata kamano jolony ma pacho ka wacho ni kwan ni nyalo idho malo kaluwore kod jotuo ma chope ute thieth gi ranyisi mag tuoche mag obwongo. Ka piny Kenya riwre kod pinje mamoko e dhielo odiochieng' tuoche mag obwongo, onyiedhore ni piny Kenya pok oketo omenda moromo e timo nonro wi tuoche gi kendo yango chenro makare mag kedo gi tuoche mag obwongo. The first thing, which we still think is absolutely necessary, is to declare mental illness a national emergency of epidemic proportions. Everybody says it, but we haven't made the declaration. I think it is time. And there are things that come after you make this declaration, because then you have to focus resources to deal with this epidemic. Suicide, substance use, depression, chronic mental illnesses are rampant in this country. I have romanticized death. I've thought about it. The two main things that made me not go off the ledge were my nephews and nieces and my parents. Because for my nephews and nieces, I'd ask myself, what would my siblings tell their children? But for my parents, the pain of losing a child. Sheila Medonia kweda ko kwa manyuola kod oganda medo sikogi e ibugo. I hear we are being called yellow lights. Kwa sababu, after yellow lights, the red lights. Haujui kutawaka aje. So we are called the yellow light by the people who have no idea what we are really struggling with. We suffer. And if I was to give you my brain for a moment when I'm in that episode, you won't last a minute. Thor mar wache igani en yudo thuolo maromre mag thieth ne jotuo mag tuoche mag obwongo. Piny Kenya pod odong' chien e chiwo thieth makare ne jotuo. Migawo mar thieth osingo mar medo omenda mag timo nonro kendo thiedho tuochegi. We also need to equip frontline health workers with counseling skills. To support this, we recommend that every county also has a resident psychiatrist to ensure that that support is there. On the same note, we must embrace and scale up community mental health. I'll make sure that I find resources to sponsor that survey so that we use statistics, we use data for the purpose of having the right policy decision in regard to the mental illness in our country. Oganda kore jiwo mondo nyakwe kod hera kindgi kinde duto kendo dhi ute thieth kinde ka kinde mar pimo chal margi ne tuoche mag obwongo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Erokamano nyakuro moge ka oyue maromo kuonge weche manyien.